Machiegni weche mag adhula, ang'eyo ni e gwenge mag Kisumu gi alwora mare, Siaya, Homa Bay, Kakamega, oganda orito ndi mondo kiny gidhi gine finals. Kata kamano, mana johera mag adhula maromo 5000 ema ibiro yienegi donjo e alap tuke ma Jomo Kenyatta Mamboleo Kisumu kinde ma piny Kenya biro tugo kod piny Uganda e finals mag tuke mag CECAFA ma jotugo ma hikgi ok en 18 odiochieng' ma kiny. Kaluwore kod ker mar riwruok mar CECAFA, Auka Gacheo, jobag tukego biro chiwo otiko manono 15,000 ne johera mag adhula mabiro chopo e alapno mokwongo kama bang'e gibiro loro rangach. Olero ni alapno onge kod thuolo maduong' mar rwako johera mathoth ka olero ni tukego oseywayo johera mathoth e gwenge mag Kakamega kod Kisumu chakre ne gichakre. Olero gibiro keto arita moromo ka okwedo tim mar johera olore e apap bang' tuke kapok jotugo owuok e alap kokwayo johera mondo ochiw thuolo ne tukego odhi nyime maonge rochruok moro amora. Ka wadhi nyime.